Erokamano nyikwa Ramogi kuom kete Ramogi TV kaendi ma kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ma eka mogoye mbaka. To kawuono wan gi wendo ma Professor Collins Odote, en jakanyo e aput manono weche mag somo. To kawuono ne gigolo report margi ne jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare. Uwuoyo kodwa achiel kachiel ken dala mar Denmark, piny Denmark e kuma urome kodwa. Professor, erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Aneno ka uchiwo nyaka report ne jatend piny Kenya, ten report moyange kabisa, pages chigni 300. Ang'eni ok onyal dhi wach weche tema nuketo kanyo, to anyalo mana kawo moko achiel ariyo adek moko. Kaka namba 3 ntiere moro ka mowacho ni duol mochung' ne weche mag somo, lai mar somo, onego duok piny kidieny mag somo kata subjects koa e primary 9 kaduogo nyaka 7. 12 nyaka 8, mano primary man malo. 14 nyaka 9 e junior school. Mano nikech ang'o? Trevor, erokamano. Report no en pages madhi 400 ok madhi 300. Wawacho mondo subjects oduok kamano nikech kane wadhi wuoyo gi jopiny, ande paro na telo ne group mane ni oganda wa mar Nyanza, nadhi Migori, adhi Homa Bay. Gite ne ywak ni yawa nyithindo matindo waketo somo gik mang'eny, giting'o buge mang'eny, ok gibed nyithindo. Omiyo ne wakwayo ni waduoke subjects chien nikech gima jokanya nowacho mondo nyithindo som to gisom gik ma ginyalo winjo, ok gik maturo gi ahinya. Mowacho waduoko gi chien, nitie moko minyalo keto kanyakla mondo pod gisomo gik madwarore to gisom mathis manyalo winjore. I hope ne mano duoko gimomiyo wawacho ni waduoke subjects chien. Wanyiso KICD ni dhi ng'iye gika igole kuonde moko mondo ka nyithindo biro dala kik gitim penj, kik gitim gik manomigi ni homework nyaka around saa 6. Mano gima nokwadware 8 fofo. To jonyuol ne podi wak ni nyithindo wako biro gin gik mang'eny, buge be idwaro ni nyiewo mang'eny, no garama dhi malo. Erokamano ahinya. To koro mano Professor, ang'o mi ukawo 7? Wach ni kaka